billion ariyo higa dichieng kodiochieng dong ker mokalo nowacho kigoyo mano gindalo 365 ai rango gima od mibadhi wacho deni rango gima gitimo chal kanono chal koth mochwe nam emio atemo wacho kama nikech kirango percentage gima gi celebrate kod gik ma jokenya lalo pile ka pile kich ngato kochiew onge yath hostel pile ka pile ngato kochiew mibadhi osebedo part of us kirango nyicho wa yudo pesa odhi skunde ma onge yudo pesa ni en billions of shillings kirango sector ka sector kodo ka giwacho ni higa mar 24 gi 25 gin billion 22 ema giwacho ni gireso kod pesa molal percentage no okochopo kamonego wachopie kore ema miyo ji mibadhi nya nikech gima giwacho ni gionge prosecution power yes but kirango kada cases kata kirango cases ma also the court mege ma ido kase ko ODP withdraw cases kuonde moko kigomba ka jo ODP giwacho no sima kwa gomba go ODP to ang'o miyo cases gibedo withdrawn to koro kiwuoyo kod oko mar official to ngato ngisi dingen jogo kelo cases ma gin na file madongo to substance of the case onge to kidhi jo ethical corruption to giwacho ni no oyo joka emotamre prosecute to kirango gigi matut sema kido no gibe gikawo seche mang'eny mondo gilu case moro anyalo mi case moro mane a report Yala Health Level 4 Siaya ka MCS moko ne diga kawo pesa to pesa ni ori pesa gi Joyce pesa ni ori pesa gi nitie trail nitie gimara mora nitie nyaka CCTV mana gikawo go pesa ni tido no case ni kamodhi onge nikech mane moko kuom wanyalo wacho ni moko kuom lokruoge makata dul makedo kod mibadhi pacho ka EACC ne dwaro mar mondo mi otim ni dwaro mar mondo mi omigi teko mano mar timo nonro ahinya